Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Japur nianga kata kaina sekta noero bedo machiegni mondo mi ing'e thoro mar wacha kata ing'e achiel ariyo adek ni to mage magiiko mar nono ngima mag jopur niang' obedo makare e pacho kaeri. Adhi kawo ang'o to tije maduong' en ang'o? Kenya Sugarcane Growers Association en riwruok mar jopur niang' pacho ka. Kendo en riwruok ma nochaki higa mar 1978. Biro setiyo tije kaka owinjore kata nitiere ber moro moseneno nyaka ne riwruogni bed form. Biro setiyo tije kaka owinjore kata nitiere ber moro moseneno nyaka ne riwruogni bed form de pacho ka. Riwruogni setiyo tije e yo makare kabisa. Yes, de pacho ka. Riwruogni setiyo tije e yo makare kabisa. Yes. Mak mana ni koth nochako gowa. Ka koth nochako gowa. Ka wadonje gibire Kenya Sugar Board higa under Sugar Act 2001. Yes. To Sugar Act ne miyo kesga prominent role mar wacho weche jopur niang'. Yes. To gimoro nochako biro chung kodi to king'iye mos tiyudo ka en odhi maber nikech sami ng'eni sami wacho wach mila owinjore gi mila kata kurugo oko ka koro kipenje to nyisi ni kucho ne pek watemo gine magisike kot kawuono gine kot kama kijorucha gine kot kama nyocha gichungo engineer Gombo ka ka chairman mar Sugar Board sani kendi winjo ni gidwa dhi mondo gichung actions mag cabinet secretary mar agriculture matemo reform the sector kaka President Ruto notimo nade omiye gi the bottom up do with imported sugar. Nitie do with imported sugar. Nitie jomok dwar no bede board ka. Askari mawuok oko pacho kani. Pacho. Kata mana CEO masani ma Sugar Board acting CEO. Gigo malich kabisa. Nikech otamore weche mag gigi. Ineno. But gima kwayo die nyim court. Wadwaro yiero, wadwaro mchezo ya tao. Gin gimoro adi? Achiel. Iwinja? Ng'ato tero ji court, ng'ani be koro chako golo jomoko kai, ochulo pesa. Bas mangi moro madhi konyo japur niang'. Nikech kowacho to kiny riembe mne tich ng'ate cha. Iwinja? Koro mage gik ma ineno ka minister temo correct. Iwinja? Koro mage gik ma ineno ka minister temo correct mondo japur niang' oyudi director matimre nade? Mawayo. Magi cartel modwa no be dealt with. Gine magi kelo sukari ka. Gine magi chungo yiero ne. So wadwaro ni cabinet secretary ong'e jogi, ok oluonge ofisi. Nikech jogi kendo si gidhi tere e court kendo. Oket gi piny. Barupe ndikore kama kineno. Luma miwani. Mano en a very significant point manyaka japur niang' ma area wa ma central ong'e. Ni mago gin weche mapek manyaka timre. Ni mago gin weche mapek manyaka timre. Nyaka wang'e cooperative society nyaka wang'e cooperative societies wage. Nikech kok wang'iyo gi motegno ma kotong'o ji. Weche go mag yore ma pacho kaeri to en wach masani koro to our urge the investigative agencies the people of Moroni want an answer. Ariyo. Ima thago ji ka kendo gi undermine the president's agenda. Ing'eni en gima lit ni the president osetimonwa maber. In Kenya, gimoro kodhi e court en gima process and it takes long. Emomiyo na wacho niya, gimomiyo no appeal to the president. Nikech wang'e jogi kendo wasehulo negi ni ng'ane timo ma. To ng'ane to wuotho kodgi to ng'ane wacho ni ng'ati. To wuotho gi jogi. Luong ji ariyogi, nyisgi nomera gol cases manie court gi. Mondo sector ni odhi timre nade? Odhi mbele. Ngeni wawachi department wa mang'iyo bei prevailing supermarkets, mang'iyo imports, madhi ka KRA makao all the data. Ma wabed piny mwane ni mae kama onego pes japur timre nade? Ohala ma japur niang' yudo
kaluwore ni utiyo gi tingni mabende bech fuel bende ni No. malo and all this. Ing'e ni king'iyo industry wa ni sani gi kama onego wabedi ka golo ichulie sikari ichulie sikari en gi sitima ichulie en gi sitima ichulie sitima oloso kong'o ichulie kong'ono sitima oloso kong'o ichulie kong'ono oloso chipboard ichuli koro nitie oloso chipboard ichuli koro nitie kidienje mang'eny gimoro amora mawuok e gine ni kidienje mang'eny gimoro amora mawuok e gine niang' ichuli niang' ichuli iwinjo koro mane bonus cha iwinjo koro mane bonus cha koro ichulie we mar William Ruto cha waonge go gi shida en wakare kanyo wasetimo nade wasetieko iwinjo to tieko iwinjo to kama koro nyaka wayier maber wayier se kama koro nyaka wayier maber wayier seneta Kisumu County ka maka wach niang' nitie to wuoye owuok oko tika maka wach niang' nitie to wuoye owuok oko ok ni joka client ge koro le iwinja jotelo mag siasa iwinja jotelo mag siasa modhi yiero 2027 wawuyier gavana maka japur niang' nigi shida wawuyier gavana maka japur niang' nigi shida to nyalo wache wach i be kuonde moko ti yiero kaka ichuli nitie joma yiero ni chulo gi M-Pesa chuli gi M-Pesa nitie joma yiero ni keto gi account keto ne gi ang'ono koro tinde waonge gi ywak moro mondo oyud kambegi ne wadwaro ni gini obed international mondo jomoko bende wa oko gi teknoloji manyien gi yo manyien mitimo go gik moko koro competition ne dhi bedo e industry unfortunately jok manoyudo gi ne gin lokon koro gin bende giloko ginie girgi mar biashara personal property iwinjo koro ken public koro en personal nikech ng'eni pod en public wabedo gi challenges emomiyo wacho ne the cabinet secretary for agriculture calm down mondo iwuo gi japur mondo japur onyisi gima ofele do chunye biche melek iwinji gima japur nyang' wacho bi muron ine winji gima japur nyang' wacho bi son yawendo iwinji gima ni kopuro from chemelil cha te mochako puro miwani nucleus no te gi mage ma personal in japur niang' man gi eka achiel ka nus eka gi eka ariyo ng'abiro kaw niang' gine mane waneno iwinjo jomoko to nenene mopogore onge siemne gi bech niang' miloso onge iwinjo to giwero afa ka afa ni onego japur niang' flat ketho mano ketho sugar board cha iwinjo koro kanye wadugo koro wan gi sugar board ni koro wachako wuoth but sani kitero niang' within 7 days itime nade ichuli issue mar importation of sugar mabiro pacho mano e lweny ma wan go kata sani ere chike mage chik nitie nitie chike manyalo loso maybe layas gi piny owacho to kacha giring ng'ane iwinjo mane momiyo ok gidwa yiero ni giseyo jogi e box kidogo emomiyo ok gidwa yiero mar gine nikech ging'eyo ni ng'ato kaka ogendo kodhi sugar is like cocaine sugar trade ni ichalo ng'ama uso ang'o cocaine but legal matene the way cocaine is dangerous it's the same way ma sugar is dangerous nodonje koro wati gi scheme nitie kaka ne yudo lo kanomi nitie mar homestead kiseyudo mar homestead tiyudo sugar mar homestead tiyudo sugar plots A, B gi C mana gin eka ariyo gi nus machon ne ok nyal pidhe niang' opidh dhi ok nyal pidhe niang' opidh dhi koni geno dhi chop Bomet to korwa koni mineno koni ni odhi nyaka Mount Elgon ineno koro biro bedo nade watiyo gi rainfed agriculture koro samoro koth tin tiyudo ka ni pitho to niang' owuok mongelore nikech koth ne tin samoro koth ng'eny ipitho iyudo ka pi opong'o puodho niang' no wuok ka iyudo ka pi opong'o
puodho. Niang no wuok ka en stunted. Ineno. How do we do it? Climate change of TED. Ineno. How do we do it? Climate change of nyal tiyo as an industry. Tiyo as an industry in isolation. Nyaka watiki as pinyo wacho. Maybe ka pinyo wacho. Maybe ka pinya current regime mar Kisumu County. Ere kaka benitie ber regime mar Kisumu County. Ere kaka benitie ber moro muneno e kaka jopur ni. Professor Nyango kadwa wuoyo mawadhigo. Yado ni winjo maber. Ni governor en Dr. Joshua Donguro. Governor en Dr. Joshua Donguro. Luong yiero sani Dr. Joshua Donguro. Luong yiero sani Dr. Joshua Donguro. Oyiere ki bataondwa ni otho. Nikech bataondwa ni otho. Nikech ok no understand the original concept. Wagolo jomoko wa Kalamaket biro bedo ka understand the original concept. Wagolo jomoko wa Kalamaket biro bedo kae. Me Honorable Mutahi Kagwe the necessary support mondo reform sector ni. Obi to the ground owuogi japur niang. Mondo ne kaka tingni ochano line e weche kodwa e weche mag pur niang. Kabisa e yo motegno. Appeal to her mondo dhi minister mondo gibige minister e ground. Mana kaka okelo the commission mar land ma ne parliament. Nyuto kele Miwani. Majo Miwani owacho pachgi. MPs ageno kanyo ni giwinjo makare. MPs ageno kanyo ni giwinjo makare ni lunyeuru makok ulunye. Nikech senator ma wan go to wang'ere dhi kano gino. En wang'eye tindo kwa wach. Tindo kwa wach. En ok wach jopur nia. Kanyo iweche go komodhuro midhiero ma koni koda ka kocha ma jopur niang osebedo ka kalo. Wageno kanyo ni pinyo wacho biro timo. Wageno kanyo ni pinyo wacho biro timo duto manyalore mar no kanyo kaka jopur niang ngima